Kwaya kaunti no ma Migori wadhi e piny libamba ma Uganda. Jatend piny Uganda Yoweri Kaguta Museveni oketo koke kendo opuodho chik mano makoro dhi chiwo kum mager ne jopinyno ma oyudi ka timo hera e kit chwech machal. Chik ma irango kamano mager e piny mangima ma oseketi ne kweth matimo hera e yo makamano oketo piny Uganda nyong'ong ka pinje moko buogo koda ka tegore gi pinyno korka weche mag ohala kod winjruok. Chikno nyakwar Mugajwang daro ni twe e jela kuom higni 20 ng'ama oyude gi ketho makamano. 2023 Right Honorable Speaker, I vote aye. Ojara Martin Mapenduzi. I now put a question that the Anti-Homosexuality Bill 2023, as returned by His Excellency the President, be read the third time and do pass. Those in favor say and contrary nay. The bill passed and the title settled. The more the LGBT communities is impacted, and also that affect as well, how other politicians and other countries are following suit. So yeah, this bill, as is signed now into law by President Museveni, is having real consequences on the LGBTQ individuals in Uganda, but also across the region.